thuolo mondo giwuoth kuonde duto ng'ama break chik ni ma emergency treatment action will be taken. Dakika en argo chiko kende tok sario mar okinyi ma kawuono nyaka londo mari miero kendo migeno gi Ramogi FM. Daktari Patrick Amoth e wendo mara e Ramogi Baraza okinyi ma kawuono kete mana kanya kono mo kan gi penjo moro amora abro mi thuolo mondo penjo mari achiel kachiel. Daktari kumachielo bende jomoko no biro kod paro mamoko ewi chanjo mang'eny osewachore ewi chanjo ni endi. Jomoko wacho ni giluoro mondo mi chuo gi chanjo nikech gik ma gisebedo ka giwinjo mara ne okelo poto mar remo. Of course ma to osewacho ni nyadi nuoya en geno mane minyalo ng'iso ng'ama ni pacho ma samoro chuny osebedo ka go naka e wach mar chanjo ni endi. Victor, chanjo kobiro kane chanjo biro Kenya ka an ng'ama ne okuongo chuo sindan. Ni bedo ja Kenya mokuongo mochuo 001. To sane kata sane kidhi hospital kata obed Migori kata Homa Bay kata obed Siaya kata Kisumu, nitie mine mokonyore kawuono. Nitie nyithindo mwawacho ni nyathi maremo kiny wabiro miyo gi chanjo mar polio mondo kik gibed gi ulemavu. Chanjo mwatiyogo gin chanjo mopim kendo gin chanjo mopuodhi maber. Kakori luor ni remo biro poto, to COVID nigi higher chance mondo mi remo mapoto molo chanjo. Sama yath obiro ma chanjo, an akwayo jothurwa, ji owuog, jomadongo, jomoti, kijende, kan mine, owete, ng'ata ka nafas mario yieni joma kama oromo be ni chanjo, wuogi mondo idhi ochanji. Nikech mano e gima nyalo konyo wasani. Pinje ma loka king'iyo pinje ma wagunda kuma chanjo osedhi, inwang' ka koro giyawo gik moko sani, skunde yawo, chiche yawo, Europe gore 2020, gik mpira gore kendo ji nie pap, gik moko wanyal timo ka nikech wan jok mosechanjo tin mokalo. Koro en gima tiyo kendo inyalo neno different kaka America ka ne nigi problem kane gichako chanjo. Ineno ka number of cases ka jok mane irwako e ward gi tuoni odok piny, jok mane tho odok piny. Ma koro ineno ka piny kendo mor kendo gik moko timore. Kidhi kaka UK sani, gik moko yawo kabisa nikech jok mosechanj ng'eny kendo giwacho get back better. To wan koro kok wanyal nwang'o chanjo, dongo wabro dong' chien. To kwa dong' chien ero kaka wabro gero pinywa. Koro nafas kochopo ni yedho biro, ng'ato ka ng'ato kawo thuolo mondo dhi onwang' chanjo. Yedhe biro karang'o, daktari? Yedhe pod tabu nitie maduong', lakini wigni waparo ni wabro nwang'o 350 koa piny mar Denmark. Giko jumani wabro nwang'o 350 kendo wabro tiyo matek nikech wang'e problem manie Kisumu. Wabro ng'iyo kaka wabro protect jogo duto ma mwaka gi oniang' mondo ginwang' chanjo margi. To kata kapok awacho mano, Victor, ka wiya pok owil, moloyo sani jowa ma wacho ni jok ma jodongo, miyo ma higni gi oniang', wakwayo sani kabisa ni mondo gibed e tenge nikech ginie ma tuoni ka gigamo to ginwang'o tuo motegno kabisa manyalo miyo ng'ato lal ngimane. To be wakwayo joma kijende kuwuotho kuonde modhiyego, kiduogo kata kikelo ni minu gimoro, make sure ni rwako mask ni timiye gino kichung' tenge nikech wan joma tindo wan mwagamo tuoni kuonde mwuothe, twakelo ni deyewa, kwerewa, jogo duto king'eni in gi tuo kata kaka mar sukari, in gi tuo mar pressure, in gi tuo mar HIV, in gi tuo mar nyarogno, in gi tuo mar kor, nyaki make sure ni kata sani ng'ato kabiro kata kokelo ni gimo ni to donge wan kata gi sime, gona sime to kelna tiketna e dhot kanyo to kawo. Magi ok ndalo ma kawaida, magi ndalo mopogore. E kinde aka thothne kuchiwo report mar mapile ka pile, upimo ni gin joma chwo adi gi joma mine adi ma tuo ni lalgo. Kang'eyo bende nigi tudruok moro amora gi kit chuech mar ng'ato? Tuoni jomako joma chwo moloyo joma mine. King'iyo kuom ji 100 ibiro nwang'o ni ji 60 gin joma chwo, ji 40 kende joma mine. Kendo kata jok matho be inwang'o ni jok matho gin joma chwo matho ahinya moloyo joma mine. Nang'o ma timore kaka jolony? Waparo ni en chuech marwa kaka dhano, gima waluongo ni genetic composition
to kwang'eyo moloyo kanyo. Yeah. Okay. Erokamano maduong' ahinya. Nyakona Mwajwang', abiro miyi thuolo mondo in be iwa twala achiel kachiel ipenj penjo moro ma in go. Daktari, kapok ayawo thuolo mondo mi jopiny go simu kaendi. Chakruok mar tuoni ne wasewinjo mbekni moko magore ni nitiere kiruo ndim, ichako kod mor kich, ichako keto kanyo jinja ni ma koro nyalo konyi kama duong' ahinya. Adieri ni kanye? Kuonde mag gidhie en gima koro usore kabisa, iluongo ni dawa. Onge rach ma madho dawa, vitamins, oting'o gik mwaluongo trace elements, to ting'o gik mwaluongo antioxidants. Akia kaka maga nyalo loko gi dholuo. Kendo gikonyo del e rito ratek mar del. To chutho to ginyal thiedho tuoni kendo ginyal geng'o ni koro kimadho ndim to koro gi garlic gi gik machielo miwacho go ni koro kinyal game. Gima duong' moloyo kendo gima yot en ni rwako mask ni maber, to iluoko lweti sa ka sa, to moloyo kendo ibedo tenge gi ji. Tuoni wagama ahinya kuma rome, kaka ji oromo ka liel. Makoro wabet ji go siasa, to watomo lak, wanyiero matek. Walorore e bamoro koro, wachamo mwanduwa. Wan kata kama ma ji orome, kata liel koro ji chiemo. Kendo gima sani adwa wacho ni jothurwa. Ndalogi kapok wanwang'o chanjo maber, kidhi e liel, or mosni, winj wach ma japadri wacho, tiek mondo idhi dalani. Gimoni idwa rito migago ni koro wachiemo ka, ni koro chano lain, ni wachamo gweno, kado chato ni kon mane, motokni ni tiyudo gi kanyo. Ndalo biro biro mwabiro doke mage, lakini sani to koro nyak waloka chikwa. Ne ng'ato ma samoro osebedo chako nyiso ranyisi gi to en pacho, idwa ni orite pacho. En ang'o gang'o ma ng'ama rite pacho nego bene timo kako rito jatuo mar pacho ne? Ng'ama rite pacho mokwongo man gi tuoni man pacho mokwongo nyaka bed no onge gi tuo moro amora, kaka ma wacho kaka sukari, kata tuo mar kor, kata tuo mar ayaki, kata tuo moro amora, namba achiel. Namba ariyo nyaka bed gi facility monyalo bede kende, Namba ariyo nyaka bed gi ng'ama jaritne manyalo konye, kata ka cheko temperature mare, liet mar dende, nyalo gamone kata gimoro kodwaro. To ng'ano be nyaka bed norwakore maber, morwako mask, kendo nyaka bed gi sanitizer e dala kanyo. Nyaka bed gi room monyalo bede kende mopogore gi jomoko. Kendo chiembe kilosone, gike motiyogo mag chiemo oromo be ni pogo gi mag jomoko machielo. Kendo koseti kodgi, ka intie gi gimiluongo ni jik, inyalo keto gi e jik kuom dakika 10, kionge go inyalo keto gi e sabun gi pi, inyalo kata chwako pi maliet tiketo gi e gibet kata dakika 10-15. To mano ibiro nwang'o ka nego gino kendo inyalo rito ng'ato dala maber. Kitu moro masani ko chako sieko nikech covid mara kweda. Stigma ni obedo mang'eny kabisa. Moro to kijana Nairobi ka kidhi kata mandala kirwako mask to jiringe ringa, jiwoni in kode. Ere kaka nyalo konyo wach mar kweda masani obedo mang'eny mokalo ewi tuo mar covid-19? Akweda ni mawuok gi jok moko nigi correct information. In gi kiawa nikech ok ing'eyo. To kane gini ochakore ne iwacho ni jo Nairobi makele. Sani koro chope dala. Koro ka ja Nairobi odhi gi mask, onge tiende chiwo ma akweda nikech tuoni nyalo mako ng'ata ng'ata. Be useneno kata un useloso gi ji, osemako kata governors, kata ministers, kata ng'ata ng'ata, kata japadri, onyalo mako ng'ata ng'ata. Kendo en tuo minyalo kumaki to kidhi e osiptal sama ber, minwang'o thieth maber, tichanga nikech kata king'iyo jok matho, gimiluongo ni case fatality rate marwa en 2%. To ngeche ni ji mang'eny mamako tuoni to chango. To unfortunately nitie jomoko mabe komako to lal gi ngima ng'ato. To rach gima luoro go tuoni ni en gima owuok kuom ng'ato machielo kodhi kuom ng'ato e yo mayot, especially ma koro biro mar Delta variant. Koro rach mano ni ka ji mang'eny obedo matuo kanyakla awach ni kata odiechieng' achiel, to wan gotendi ni 40 to ji 100 tuo. Ngeche ni ji 40 kende minyalo rwako wad. Ji 60 modong'i koro ang' itergi kanyo. Mago jok ma koro nyalo tho moloyo, nikech onge kaka gibiro nwang'o konyruok mar thieth.
kamano. Iwacho kacho ni geng'o loyo thiedho. Kata kamano nyocha no tipo moro weekend mokalo mane nyiso od thieth maduong' ma Jaramogi kane CEO wuone ywak ni kwan mag jotich ma gin go nok mokalo manyalo konyo jotuo. Ok ang'eyo nun kaka sirkal mamalo kata obed ni health and default function ukonyo lade gi sirkand county mondo ne nodino fuok mar nok mag medical personnel. Nok mar medical personnel osechandowa ahinya nikech kata king'iyo standards ma oket gi WHO oromo bed ni wan gi jothieth 23 kuom dhano 10,000 to sani wan gi gimoro 14-15 kuom dhano 10,000. Koro pod wan gokang' maduong' moromo bed ni watiyo matek mondo wachop e chenro ma piny mangima dwaro. Koro sirkal noloso gi jo World Bank mane wanwang'o kony moro mane ne wandiko ji mane obedo distributed all 47 counties to mano pod ok nyal tieko upungufu ma jothieth. Koro pod ineno budget manyosom wa hope ni koro this pesa manyomiwa machielo ni be biro konyowa mondo wamed ndiko jothieth moko. To onge sani Kenya ka kaminyalo wacho ni gi jothieth moromo. Ang'eni training institutions wato golo jothieth ndio to pesa minyalo ndik gi problem. Koro emomiyo ne wadhi nyaka World Bank, seche moko wanwang'o grant, seche moko wanwang'o loan. Koro ma en chenro mabiro dhi mana kaka jopuonj pod wan go upungufu. King'iyo kata police, king'iyo kata jolweny, koro ma en shida ma sirkal ntiego, to especially koro idara mar thieth ka nikech koro tuo mobiro ni wang'iyo mana ahinya kendo support ma biro miyo counties. Kata sani aloso gi CEO ma Jaramogi Dr. Rai kapok adonjo ka nitie kony ma wuok e national level moromo bed ni dhi konyo Kisumu. N95 ni giwinjo ga winja kilande alanda. Kendo ha maber ni gik miwacho ka Victor ma wan go ng'ala okay. But ni kawuono kiwuok e studio ka to in Kisumu. Ana wuono dhi Kisumu to nitie tich mwadwa tudore gi jo Kisumu mabro make sure ni gigo choponegi kendo konyo jopiny. Yeah. En saa 2:30 mar okinyi ma kawuono nyakwar mogi. Yaw thuolo mar simo achiel kaka japiny mondo penjo moro amora ma in go ne Daktari Patrick Amoth. Nying kama intie kod penjo mari mondo neka kwanyalo kongo sa nyakwar mgajwang' omiyo kiywa tol idwoko volume mari do mari piny. Warit sa, warit chik mondo konywa. Kageno ni irwako mask mari, sanitize, keep social distance, benine nyamburko, chike ma COVID-19 walo mondo kanyakla waneka kwanyalo lol weny mar tuo mar COVID-19 e kinde ogandawa. Radio Ramogi Karchunjaluo Radio Ramogi Karchunjaluo Radio Karchunjaluo Machiegni e Ramogi Baraza. Kontrak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche mapinyo lugo. Ramogi Baraza gi VOJ. Gimanya kingenya koro mgajwang' pile ka pile ene tinende ting koro ni elweti ka samore idwa ng'eyo balance mari mar M-Pesa kata ido statement mar M-Pesa jichanwe kod take control bonyeza mana *444# kata igo simu 100 kata download my Safaricom app mondo yud yo mayot mar ng'eyo statement mari kata mana yudo balance mari mar M-Pesa. Safaricom for you. Maramogi oyawre an maber ahinya nyinga Ishmael mia penjo mari. Yes. Hello, Ramogi.
Oyawre. Peter Okumba chikni. Hello? Hello? Oyawre do kuvuli mari chen. Ramogi? Hello? Oyawre. What's what I'm checking? Yo pensé más luego. Okay, lo kamano dulu okay. Halo? Oh ya, ori lo gini nga? Mia penjo mari Bob. Chendi dek mar tuo ni koso. Oh, wave mokwong, okay. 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 Kamano daktari go moni chaka ge wach mar Ismail mawuok Imbo Nyamonye ni endi ni jo moko mako semi chanje to koro okorit chike ni nikech gionge kod thuolo malanya mar chako gamo tuo ni endi lera ne kan kamano be kendo mano gima ne wasewacho kata kodi ka wacho ni atamala par kuom 100 ema gengo momi chanjo mokwongo koro chanjo mokwongo mi mana protection atamala par kuom 100 mamano tin mokalo kendo bo nyalo bedo matin kata mano nyalo bedo kata 5 kuom 100 geche ni koro nyaka inuang yedhe gi ariyo sindende ariyo yaka koro nyalo wacho ni gi degree of protection kendo mane momiyo wacho ni kata kosemi chanjo kendo king'iyo kaka Kisumu jomosenuang'o chenjo mar ariyo tin kabisa king'iyo Luo Nyanza kata Western Kenya jomosenuang'o chenjo mar ariyo tin jomosenuang'o chenjo mar ariyo minyalo kwano en Nairobi to namba no be pod ni piny koro nyaka pod idi mana nyime gi chike machon maluoko lwedo mar keep social distancing to gi mar wako mask ni properly wach mar pimo ni endi oyuak ni kor gwenge gini pod ok osek ni ahinya kendo penjo maber mokalo nikech pimo no en gima osechando wanyaka ni tuo ni donj Kenya ka dwe mar 3 higa mokalo pimo ni king'iyo ndalo mane wachope pimo maber ne en dwe mar 3 ma higa ni nikech mokwongo yudo gik meg pimo go no bedo matek to sani koro teknoloji osemedore kendo nitie rapim magolo chik golo duoko yo mapiyo ma dakika 15 dakika 20 miluongo ni rapid antigen kits ikawo gino iumi tikete gimoro matin machalo kaka kaset bang' dakika 15 to duoko seruok kendo mane masani watiyo go e gwenge mag Nyanza kama waneno kaka rise koro kwa pimo ji mang'eny nikech tuo sani ni e community level gima waluongo ni community transmission koro tuo se nyae gweng kwa pimo ji mang'eny definitely wabro nwang'o cases mang'eny chieng' mwapimo matin wabro nwang'o cases matin yeah aito Peter kumo yuak ni social distancing onge school kamutie wan gimiluongo National Emergency Response Committee ma ker ma piny nochuogo kendo Professor Joji Magoha was my teacher is a member of National Emergency Response Committee ne waloso chike mitiyo go e school wan migawo mar thieth gi migawo mar somo kendo chike go ne waketo ni nyaka ti
koro konyalo nyisowa kuma nitie upungufu to wanyalo loso gi Profesa Magoha gi team mare mondo wang'i ane to skul mane ma ok luw chik kendo mane momiyo skundewa pod tiyo nyaka sani. Pinywa ma libamba machiegni ka ma Uganda donge sani skul olor kuom jumba 6. Wan kaka ne wayawo skul higani pok nolor skul kendo wadwani nyithindo mondo som nikech skul is the best atmosphere ma nyithindo mondo som. Adwa na choma na penyo moro dire kanyo ni wacho kanyo ni gini mako joma choma ng'eny molo joma mine. Ka wang'iyo hik ji ma gini mako moloyo en mane? Joma mako moloyo magame ahinya joma higni 30 nyaka 39. Magi jok ma economically productive, magi jok ma puonjo, gini jok ma riembo apiko, gini jok ma tiyo e puodho, gini jok ma economically productive. To hawi maber kuom gini gin omako gi ahinya to gino gi tha ahinya. Jok ma tha ahinya en ng'at ma hike 50 kadhi nyime. Mamano atamalo 25 kuom 100 gin jok ma higni 50 kadhi nyime. To king'iyo jok ma tho 75% atamalo 75 kuom 100 en jok ma higni 50 kadhi nyime. Emomiyo ni winjo seche kaka nanyisi ni kwerewa, minewa, dewa nyakwa protect gi nikech wane kuonde mwawuothe wane mwagamo tuo to wakelo negi. Matini nyithiwa are safe at school. Nyithiwa at school because chike mwaseketo nyithiwa are safe. Kendo asebedo an awuon as an individual kata ka wachiwo press release. An a firm believer kendo achung' motegno nyithindo nyaka bed e school nikech ndalo molo school ineno gik motimore, nyithindo modonje boda boda, nyithindo mogamo ich, nyithindo modhi tedo, modhi lupo, modonje drugs. Ae gini bende okelo problems moko nikech miyo kata wuon gi owito tich, koro nyathi owuok mane gidake, nitie kata mano okawo ngimagi, ok commit suicide, odere nikech koro ok inyal ngima mane gin go opogore. Koro nyaka watim gik moko moloyo, kata sani aseyo jothurwa kabisa ni nyaka stop this chain of transmission, nyaka wageng' nyama tuoni mondo wa ensure ni nyithindo odong' e skul. Erokamano. Apar ni mano bende odoko penjo mar Oluoch Kwaga, ochako penjo ni joma tiyo kod yedhe mamero joma chalo ndawagi. Paro moro nitie kocha ni gini ok makgi. Adieri ni kanye? Jandawa kendo kan nikech ndawa be kimade to biro goyi mari. To tuoni be kanye modhiye. Jandawa gino komaki, obiro riembe kaka baskili mokwal. Kaka ndiga mokwal. Koro jonyaka koro tang'. Kik ng'ato wuondi ni madh kong'o ni madh ndawa ni tigi yath moro amora. In fact ka in jandawa seche gimoro mo be ni we ndawa nikech komaki nikech ndawa se affect oboye mari komaki to odhi knock off oboye mari completely. Okay, nikech gweng' kocha bende kidhi daktari jomoko bende wacho ni nikech kong'o en alcohol, en gi alcohol content, sanitizer be iloso gi alcohol. Ni koro owete koro romo ler wachni malong'o. Alcohol mitiyogo ma sanitizer itiyogo outside the body ok tigo e del. To wang'e maber ni jok ma tiyo gi kong'o, jok ma madho kong'o nitie risk ma nwang'o diabetes, nitie risk ma cardiovascular disease, mar adundo. Mago risk factors ma nwang'o COVID ma serious, tuo mager mokalo kendo mano keti at a risk of dying, inyalo tho kiyude. Koro onge protection moro, onge kong'o kata ndawa ok nyal geng'o tuo. Onyalo mana medo tuo bedo marach moloyo. Ochieng' Bob penjo ka ni tieng' adek mag tuo nindi. Ogo nyisa na tieng' adek mag tuo ma COVID-19 nindi. Achakruok mare gi kama koro wantiere. Anyalo paro press briefing moro bende nulieko ni fourth wave bende nyalo biro e dwe mar 7-8 kanyo. Ilere kanyo kiduoko penjo mar Ochieng' Bob ni. Chieng' openjo maber kendo be ne wasewacho wachno nikech mokwongo kane tuo ni ochakore ne nitie wan gi mwaluongo novel coronavirus mane owuok China. Viruses gi kodonjo e dend dhano gilokore. Mane mwaluongo ni mutation. Nikech ka odonjo e dendi be koro chako goye to odwani mondo survive. Koro lokore ma koro rarit mar dendi ok nyal detecte. Koro mane miluongo ni mutation. Koro mane okelo mokwongo miluongo ni alpha variant, mane okwongo nwang' e piny ma Ingereza. Mar ariyo okelo beta variant ma South Africa.
Ae koro mancho biro ni nitie Delta variant, to be moro nitie be miluongo ni Brazilian variant, and very many others. Moko mang'eny, nitie moko mabe olokore, to onge consequences ma lokore ok mare no. Olokore mana nikech odwa ni mondo survive e dendi, mondo dag e dendi, to kokel tuo mager, kendo be ng'ato ok nyal game kuomi mayot. To ma Delta variant ni, en lokruok mamiyo nyiso ni inyalo game kuom ng'ato e yo mayot, to kendo komaki, to kelo tuo mager moloyo. Mabiro rwaki e ward, inyalo dwaro ICU care, kendo inyalo kata lalo ngimani. Jafwambo gi keyo wadwa moro penja ka endi dong ni penj na daktari ni vaccine mar COVID-19 endi then recommended to mine madhodho nyithindo kaachiel kod mine mapek. Lere ka ni madhodho daktari. Ka notim nonro kane iloso vaccine ni, nokopime kuom joma pek gi mine madhodho nyithindo. To sani koro ka ranyisi mawuok oko kuom research nonro mitimo, en ni ka ng'ato neno ni en gi risk, nonyalo gamo gini. Maybe en ng'ama dende ng'eny kabisa, maybe en gi tuo kata ma diabetes marach gi high blood pressure, to en kata gi nyathi. Koro daktari manene nyalo timo justification ma miye yath. Kendo sani nitie mine mang'eny mosechuo chanjo madhodho nyithindo kendo onge gima rach moseneno. Ng'ato penja ka ni penj na daktari, nitie jonyuol moko mogwel ni mondo dhi e sikul moro next month in Siaya. Is it really safe at this time? Janyuol sani oromo bed ni wuok e dala, mana kodhi ng'iewo alot moro kata omenane moro e chiro, kodhi ng'iewo yath moro monyalo tiyogo, kodhi e puothe. Puoth manono sani janyuol kik dhiye. Kendo wuoth madhi kaka Siaya, kaka nyisi Victor, ni Siaya be wase detect Delta variant. Mano kuma ji dhi gudore ji mang'eny, kik janyuol wuog ni dhiye. Be nyalo miwa kwan ni Delta variant ni Siaya gin jadi mosefwenye go, Kisumu jadi, Migori jadi, Homa Bay jadi? Erokamano. Nikech moro muche chiwo chachal gima oruo moko te. Wajaruwe nikech gima pek mwanwang'o kwa timo fwenyo variant gi, en ni timo test no is very expensive. Koro wanyalo mana time Kilifi Kemri Welcome Trust, Kemri Walter Reed Kisumu, Kemri Nairobi gi Ilri Nairobi. Nitie kuonde 4 kende manyalo time e Kenya ka. Kendo en gima chamo pesa mang'eny kendo kawo ndalo mang'eny. Kokawe kawuono to duoko biro duogo bang' ndalo 5 nyaka ndalo 10 yaka koro duogo. Koro mano emomiyo wasebedo gi pek ma timo gini. To njo waloso gi jo UK government ma nitie jaluo moro mochung' kanye health, luo moro wuoyi motegno kabisa. Wasenwang'o kony mowuok UK kendo wadhi medo pim mar genomic sequencing, nonro matut e virus ni. Koro Siaya njo wanwang'o ji 5. To Kisumu sani, to wawach magi dho ngere, predominant variant and Delta variant. Sani jo Kisumu kipima ng'ato ni corona, kipimo ji 100, ibiro nwang'o ji 90 nigi Delta variant. Koro 90 ewi 100, 90% it is the predominant variant. And mane mamiyo koro ineno ka Kisumu sani cases medore. To kata mana 5 gi mwapimo Siaya gi. 5 gi en mana from a sample. Ngeche ni kwa pima mang'eny, wabiro nwang'o mang'eny. Nyoro nyo wanwang'o 5 moko koa Vihiga. Nyiso ni kendo Vihiga kwa donjo mwatimo nonro matut, wadhi nwang'o mang'eny. So the number is not important. What is important sani en ni mae koro gimwa deal go. Kendo en gima nya iyo mayot kendo kelo tuo mager moloyo. Kendo nyakwa timo duto mwanyalo kaka dhano. To gima nyalo timo sani en mana ni waluoko lwetwa, irwako mask ni maber, kama ji nitie mang'eny, nyaka keep social distance. Koro ochuno ni akurom, to romu e tie yien oko, ng'ato ket kome kacha, ng'ato machielo ket mabor matin, kama yamo kudhe maber. Erokamano ahinya. Sario gi dakika 48 mar okinyi ka osime moko bende ka watieko twako okinyi ma kawuono. Ng'ato penjo ka en ni penj na daktari kama incubation period mar COVID-19 en ndalo adi? Stanley Ogada ka nitie Kisumu Nyando penjo kamano e ote mare. Incubation period on average mar COVID sani en 3 to 7 days. Ndalo 3 nyaka ndalo 7.
to mano nyalo lokore nikech mano incubation period mane watiyo go ndalo mane watiyo novel coronavirus koro sani mo wan gi variants gi mano nikech ma tuo manyien kinde ka kinde lokruok nitie to mano average ndalo 3 nyaka ndalo 7 wayudo ote nyakoro Ngajwang ka bang'e kwa duogo to wabro dhi nyime twak achiel ka wadong' kod dakika mar 12 kende kete mana ka wiki kweni wan kod nus milion mabiro chiwo kawuono nyakoro Ngajwang ang'eni ka untere ka 15 piny diny mokalo kata kamano nyakalo ni Ramogi FM mi pesa kokalo kuom chenro no pigo jeki kete mana ka Dimana star 8 hash. Alright, asante sana ndugu brother mpenzi mpigaji, nimetoka kupiga hustle siku nzima, nikachoma na jua siku nzima, basi nikaweza basi kutafuta mkwanja siku nzima, lakini wewe umeamua kunipigia simu. Nataka nikwambie live and direct, hii simu yako manze sichukui. Mondo id afro kakasikiza tinumari Dimana star 8 hash. Safaricom Network sani kelo ni yo mayot moloyo ne in customer marwa. Gie sani inyalo loyo dwachi duto mana kar bedo ka ok ochuno ni nyaka igoch ne customer care kokale chenro mar do it yourself koa Safaricom app. Jwatole namba mar 100 kata di star 334 hash kata star 456 hash kata star 100 hash. Wanilu kaka andike wacho. Jichanue and take control na Safaricom. Safaricom for you. Twitter handle marwa ena Ramogi FM ka bende at Daktari Patrick Amotha ka chel kod at MOH nyakoro Ngajwang ka wakedo kod tuo ma COVID-19. Jasmine writer, can the vaccine affect one's fertility? Is it safe to mix the vaccines, i.e. AstraZeneca for first dose, a different vaccine for the second dose? Ya ore pende daktari en adier ni samples mabedo mikelo pile ne jogi duto chulo ga pesa to en pesa di mondo pim ji ma tim pimo mathoth mokalo leo isodongo kantiere ruta Nairobi kaendi mosna jatelo to apenjoga kama ni to ngima nyithindo mane bo iga mar 5 chal gima tuo ni ok mon kod gi mokalo to en ang'o madang watim mondo gin bende gibed kod ageng'a ne tuo mar COVID-19 endi. Okay, ne penjo mabiro neno kaendi moro kaendi wacho ni Mwalimu Felix Mbaye, the real number of cases surpasses the given one. Let the government do mass testing of individuals to arrive at the actual figures so as to get a way forward with COVID-19. Otherwise it will overcome this disease. Ma ote marika Mwalimu, asante sana kwa ote marika endi. Ote mamoko bende angoka wacho kani makajo moyaore inya Erika kong'eyo ni ma Indian variant to ma Britain variant donge nyalo bedo ni en achiel to kite ema loko depending on the immune system mar an individual. Adoni duoke penjogo. Penjo kani bende en gi tudruok moro kod fertility mar ng'ato ni do nyalo affect chanjo ni. Pok wanwang'o nono machalo kamano nikech ing'eni nyocha chanjo mochiw mokwongo nochiw December 2020. Koro wasemana bedo kwa chiwo chenjo dweche 6. Wabiro ng'iyo mano ka nonro dhi mbele gi kaka ji mang'eny bedo nwang'o chenjo. Okay. Yeah. To kono ni kiruo vaccine chanjo mokwongo yudo mar AstraZeneca to machielo bende chak yudo machielo. Very interesting nikech mano gima osebedo ka chando jolony nikech shortage ma vaccines. Studies nitie masani dhi nyime, nonro nitie madhi nyime mitimo mix and match. Kendo as soon as kwasenwang'o ripode margi to wabiro share kod jopiny. But it looks like nen something feasible en gimoro mabiro timore. Kinde mabiro ibiro nwang'o ma to mar ariyo nwang'o mopogore to kaka booster nitie mar adek ibiro nwang'o mopogore. Mano gima nenore ni biro biro ndalo mabiro. Victor Penyna bosa daktari taito Penynago ni to ka sedo chanjo mar ariyo be nyalo moso ng'ama bende osechanji mar ariyo kod lweta koso pod mana foya gi goto. Kisenwang'o chanjo mar ariyo kwasenwang'o significant proportion kwasenwang'o percent atamalo 60 kata 70 kuom 100 ma piny kosechanji to wanyalo wacho ni koro ji nyalo mosore kata inyalo romo gi ng'ato mosechanji ka ok irwako abuog rombe. Dakika dong 7 kende nyakora Ramogi thuolo pod Marialo oyawore machiegni.
Yes. Mm-hmm. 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 Hero kama na inya. Hello, Ramogi. Hello, Ramogi. Oya ore. Pauline Kanye. Yes. Yes. Nitie joma nobedo ang'o? Penjo ni ok ler thura. Kik wakel mila kama ji goyo mbaka ma serious. Paul, oyawre. Iluongi ni ng'a wuod luo? Machiegni? Penja penjo mari thura, thuolo mari. Yes. Chanjo. Erokamano ahinya. Adwa ni duoke penjo mara ni endi. Penjo dwa ng'eyo kapo ni gin gi side effects mara bende chanjo gi opogore aito ne joma ntiere kod kuom ranyisi kute mag ayaki kochuo chanjo ni endi be nyalo hinyo ngimane. Aito yuago wach mar wuotho ma helu dhano wuotho fwa ma ok orito chike. Wakonyo na. Erokamano Victor. Wuotho ma helu no wasewacho kanyo kendo wasewacho ni kindegi wuotho ma unnecessary helu ng'ato ka ng'ato nyaka duok chien nikech mane kaka wagamo tuo. Mar ariyo jok manigi tuo mar ayaki mago jok mwawacho ni gin line ma mbele mondo ginwang' chanjo. Mar adek kaluwore gi chanjo mwatiyo go watiyo AstraZeneca nyinge moro be iluongo ni Covishield. Mano kende mwasebedo kwa tiyo go Kenya ka kendo mokwongo kane nwang'o Covishield, mar ariyo be ibiro nwang'o Covishield no. Onge moro mwasekelo moa China kata moa piny moro amora. Yeah. Erokamano neno ka thuolo ma wang'o kaendi. Daktari, wach mar mogik minyalo wegore jowinjo mag Ramogi FM, jokanena mane winji, wan e kinde matek kabisa. Jiwo kacha ni ritruok ber. To kendo kitwa gi timbe mamoko mag chokruok koro nyaka to koro wawe nikech lokruok mar piny. Erokamano Victor, wan e kinde matek ahinya kaka oganda. Mokwongo kane tuo ni obiro ne wachako maber to sani koro donje kindwa kendo donje gweng'. Koro sani mokwongo wuoth ma helu nyaka wawe, nyaka warit chike kaka jolony wacho koa idara mar thieth. To moloyo gimoro ka gimoro chakre kodi kaka in iwuon. Nyaka irit dendi, kirito dendi kaka irito jaodi, kata irito wadu, kata irito minu, kata kwaru, kata ng'ata kata machiegni. Kwatimo ma wate, to warito the entire community, to warito the entire Kenya, to warito the entire Africa and the global community. Nyaka koro sani ting' mar geng'o tuo mar corona chakre kodi in iwuon kaka ng'ato, kaka in Victor. Kama medhi nyaka bed ni ritori maber, ilwoko lweti maber, irwako mask ni maber, kama ji ogudore, gudruok mang'eny be sani wawe. Nikech kwatimo gigi in about, wawacho ni 2 incubation periods, which last for 14 days. Kwatimo ma kuom ndalo 25, ndalo 28, to waloro chain of transmission. Kendo neno ka cases doka piny di pap.
Ai ngima nyalo chako ngima machielo maber kendo moloyo kwa nwang'o vaccine. To mogik en ni ka koro wabro nwang'o vaccine moromo, akwa jothurwa ni ng'ato ka ng'ato wuogi ka kinde ne ochopo mondo nwang' chanjo, mondo nwang' rarit mar dende. Kamano. Osipna moro penja kani to nyalo bedo ni ji tho mang'eny e gweng' nikech nok mar chenro mar pimo jotuo. Mano gima timore kata sani kendo gima wacho no nyaka beno wacho koneno gima timore e gweng' kuma aye. To en gima unique ni Kenya nikech ma gima notim South Africa kata England kata America. Gima nitie mwaluongo ni excess mortality. Dhano matho moloyo jok ma report. Nikech wan wa report na jok ma nwang'o nonro margi mar osiptal. To kitho e gweng', kitho kata Nyamasari, ok idhi Jaramogi Oginga Odinga. Chuno ni kok no pimi. Inyalo bedo ni tho gi COVID to wan wakia. To kaka Nairobi ka to inwang'o ka kendo mane mwasebedo kwa tiyo gi counties wanyiso ni kata jok matho e gweng' mondo water teams iluongo ni posthumous ka ng'ato osetho to wanyalo kawo specimen to wapimo to wachiwo duoko sani kaka wacho ni sani wan gi test manyalo chiwo duoko 15 to 20 minutes. To dhano tho moloyo jok mwa report on a daily basis. Kamano. Kamano to mogik tik kenjo keni to maiti podi iboyo gi jwalo. Nitie protocols mwase develop gi kaka idara mathieth kaka migao mathieth kaka iloso maiti kendo mano gimwase bedo kwa tiyo go siptende county government kaka oromo beni thiedho maiti. Ok anyalo wacho ni ng'ato ni mondo dhi obo maiti gi jwala e kor gweng' ok ong'e ni ng'ato tho gang'o. Maiti mondo oket ne jolony ema mondo ong'e kaluwore gi chike mwaketo. Erokamano daktari kuom twak kodwa. Ageno ni chieng' moro achiel kapo ni nitie wach manyien migombo ni iwache kod jopiny ibiro yudo thuolo e Ramogi ka mondo iwach kodgi kendo. Erokamano ahinya Victor. Erokamano ahinya. Mano Daktari Patrick Amoth, Acting Director mar Health kane twak kodwa okinyi ma kawuono e Ramogi Baraza. Duto kelo kanyo sa 3 mar okinyi bang' kinde mano kende weche manyien adimba kod Ken Muga. Gima duong' ahinya en ritri. Kaka pile mask mar kipogore go nyakon majwang'. Ne joma bende tiyo kod microphone kaka studio ka en kamigo yath ka ji osewuoyo. An bende an kod mask mara, sanitizer mara an go kaachiel kod ritruok maber. Kata king'iyo studio kaendi kida kod Ken Muga, kida kod daktari, kida kod jakamera wani kaachiel kod Ken Apudo. Social distancing en gima wakete maino marwa kaka pile. Ka ok kamano nyakon majwang' bende kod chieng' maber to mask mari nyaka itwe maber kaka twene. Mano manyiso joma neno e YouTube kod Facebook kod view sasa kaka itime. Mai kako nego benetime nyakon majwang' pile ka pile kete mana ka. Ramogi Radio. Onego go daktari.